Jodito mopogore migao mar thieth kaachiel kod riwruoge mamoko obago romo mar timo nonro matut ewi medruok mag tuoche iye ma oiu kaachiel kod lwenje mag udi e kaunti ma Kisii. Jatend migao mar weche thieth e kaunti no Leo Bwari olero ni jodito owinjo bi kanyakla e chiwo tiegruok ne jodak makono kaka yo mar duoko piny midhiero makamago. Nonro yango ni gwenge mag Marani gi Mugirango South ema tele midhiero mag iye ma oiu gi lwenje mag udi Kabo Machage Chache gi Kitutu Chache otele midhiero mag tuoche kaka okimi. Romo makamano ne okelo jotelo mag doho, obila, riwruoge mag jodak, jofwambo kaachiel kod jodito mamoko eneno ni giyudo yo mar tieko midhiero makamago. Counties, especially in teenage pregnancy and even high rates of positivity in HIV. So wasikadau wote na waomba hata ma MCA wote all our leaders tushikane mkono tuweze kuangalia especially those sub counties. The meeting today was to be able to bring stakeholders together, to be able to have a discussion around area of GBV. We are also looking at bringing the media on board so that they can be able to be a key stakeholder in terms of awareness creation in our communities. Nataka kuambia kwamba tunataka kuzuia section gender based violence in Kisii County Government. Mimi Gladys as the Chief Officer of Health na our Minister CCM Leo Gega tunataka kuzuia unyanyapaa ya wasichana na hata wa vijana wanasumbuliwa in terms of section gender based violence.